Kamoro amora ma iyudri e lak sechegi eki, mae en chenro mar Dak Achana. Ing'eyo ni Dak Achana en chenro mabiro ni sama chalo kamaendi mar mondo mi koro wamiyi wechegi kaka gintiere kendo kaka gichopo achiel kachiel. Ang'e ni bende juma mokadho nyicha ne ok wantie koda ka chenro noendo manyien nikech ne wantie yore mang'eny mago eko mag wuoth ka gi kacha. Ang'e ni joma ng'eny be oneno nere e higa ni endi mokwongo. Dong' mae mae biro ni mokwongo e Dak Achana. Pok watimo. Pok ibet e studio kae mitimo Dak Achana. Omiyo ang' namiye thuolo mondo mi omoswa Happy New Year. En Happy New Year year moseti. Happy New Year ne joma pok oneni. To mago te wawe ne Nyasaye. Nyinga en Nick Okello, wabro chako achiel kachiel mar mondo mi koro weche mag Dak Achana wadhi nyime ka waloso. Bende weche ng'eny ahinya manyo timore e chien kaendi ma ang' nwapak kendo wabro puoyo e sechego eko ma bende owinjore. Nerea, arwaki e higa manyien. Happy New Year e Dak Achana. Happy New Year jodak Achana, antie pod angima pod owara. Nyasaye maduong' notimona ng'wono achako aduogo nyadichiel kendo. Arwakou e remb Yesu Kristo ja Nazareth. E, ji mang'eny wuoro ni to ilewo manadi? Nyo an gi achiel ariyo adek ma, ma dholuo wacho ni ok nyal geng'. Nomiyo ok anyal chopo lakini osetimore asechopo. Ne walando ne jodak Achana ni nyicha ne in gi masira. Ka nyicha ne iwito mamani, koro nyomiyo ne ok inyal bedo ni kodwa achiel ka. Omiyo ging'eyo. Koro kik iwe ne ok ging'eyo. Ging'eyo gimomiyo ni ionge. Ero uru kamago mago mag ndalo nawito mama monyuola sie ma nyar gi nera nyar konyango nyawera nyar kong'ielo to boto ng'ielo ne waseike ne wakane maber Nyasaye mondo ogwedh ji te madwaro ni olwar kuoma joma nobiro konya kata ne ok ibiro to chunyi ne ni koda Nyasacha mondo ogwedhi. Mama ne ne nya ong'ielo, goto ong'ielo. Nyawera school. Mano nyako nyango. Kabisa. Oh. Mano Asembo Konyango, mano ber. Wan bende ne wantie kodi kaendi e kanyakla achiel. Ang'e jodak achana mang'eny ne okuyo kodi, to ang'e ni gibe gimor, eko bende omor ne itieko kendo bende koro iduogo. Macha ne en nyasi malich ahinya. Mama cha ne nigi ji. Joge gi nyikwaye. Sikul. Tanda wuoya. Mano nyiso ni en ng'ama ogwedhi, omiyo ne en kuyo to bende ne en mor. Nikech kidak ma Nyasaye otimoni kamacha, tikwano mana ni en gweth. Ma ng'ato gochona ni biro dalau omiyo pacha oparo mang'eny ahinya tapenje ni nang'o. Ka naneno koth mamau mochung e pap to hata an gi nyithindo ariyo nyako gi wuoyi kendo awe nyuol. Wachno nochanda ma kawacho ni achak nyuol manyien mondo achal gi mama cha. To donge donge nyuol to ok kom? Ng'ato nitie ma komo nyuol? E maisha masani konyuol ariyo to tosha. Ji onyuol Nerea. Nikech naneno gima ne otimre dalau kacha cha. Abe ne berna. Ka koro kata koro Nyasaye okawi to jogi chal kamacha. To gitenye girwakre machal. Ai donge mor. Ma nyithindo ma joma sani ndong'o nyathi ndong'o ka pi wang' gweno ni ariyo achiel. Koketo mang'eny to adek. Ne nyuoluru. Mano e wach mantiere. Nyuoluru nikech be gima ng'ato weyo e pinyni maduong' en mwandu maduong' madiwe en mana Milandi gi e redio kitho. En mana Nyathi. ok wach ni in gi plode. Ah, kata we geche apar. Kata ni in gi geche. Owacho mana ni oweyo ng'a joge machal kama kama. Nyikwayo 50, dhok liunda 70. Ber manadi. To in to ma to ni jomoko tinde ni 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 kome udhi uketo implant. Joma chwo be kia odhi omuonyo kia ang'o tinde Mon moko be iloko ataro. Mon moko be kia idhi iloko ofuko mag igi. Moko bende madho pi tuoro. Koro tong' onge iye kanyo ni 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 ngima tek. Ngima to tek adier. Chieng' mano bedie mayot be oh. Onge. Chieng' ma ngima nobedie mayot be onge. To an gima ang'eyo nyathi ka nyathi ka lwar e piny ka to Nyasaye oselware gi hape. Koro miyo gima ne mamau otimo cha namor aneno ka dhano ma jogi ajoga kende ma nitie nyaka nitie nyaka matindo tindo makore ka nitie madongo ber malich nyikwaye ma kane oluong gi giringo gite gibiro macha was good omiyo an be namor ne omiyo achopo dalau Ndhiwa isebedo kiwacho yani ni nya Ndhiwa inya Sembo ma modak Ndhiwa koro nachopo maneno nyaka skul mane tiend dalau Rangenya. Rangenya skul walalo mwarie ma Rangenya skul kara wawe dala chien onge wach mane kaka ne nitiere ne jogo te mane nitiere e chenro no endo waduoko erokamano ne en nyasi manotimre makare wachako dak achana kawuono kama gi penjo mane oor ne dada manye wantiere go kaendi ma en dada Joan be wabet kode daka chana kaendi kinde ka kinde. Koro ne orne wach kae niya Nerea. Koro nikech Joan onge in ma koro ang' idwok penjogi. Be kanyo nobiro noyudo kama noorni moko obe nodwoko. An Kisumu konya. Ne atedo ne chuora, natedo ne chuor ng'ato to ayude ka en gi nyithindo ariyo. To dawa oketa gi koko aonge kwe. Kane adak kodgi ne en wach. Ka okawogi be pod en wach. Koro konya chunya ool ng'at ruoth. Asayi. Notedo ne dichuo mane nigi nyithindo ariyo. Chuor ng'ato. Chuor ng'ato. Koro ok chuor ng'ato, koro chuore. Ah, ah, kaluwore gi mondiko. Gima ondiko eh. Eh, mano koro be koro ondiko gini marach. Kisedhi mitedo ne ng'ato ni in chiege. Koro ok en chuor ng'ato, en chuori. En chuorgi. En chuorgi. Mane koro e dholuo maber, koro idimbo dholuo, en chuorgi. Koro kane odhi otedo to nitie nyithindo mane oyudo ariyo to nyithindo gi eki kane odak go to da nyithindo gi mapani en wuon en min dichuogni oketo mana wiye koko gi nyithindo gi. Aparo ni daye nokete koko nikech ok onyuolo nyithindo koro paro nonyalo sandogi. To To koro owacho ni kata ka pod otero nyithindo ne dagino, still pod koko mantie. pod koko ni mana tiere. Koro dayo ni gima dwaro ok ong'ere. Koro ok ang'e ni dayo ni ok odwar mama ni, ok ang'e ni dayo ni neno nang'o nikech nyiso ni miyo ni onge kwe e chunye. Wan kod day type type. Wan gi day ma kidhi tedo ne wuode ka wuode nigi pesa to oneno ni koro in michama en tinde ok miye kata imiye matin. Mano kit dayo. Wan gi dayo ma kidhi tedo ne wuode to oneni mana ka nyieke opiem kodi gimoro amora mitimo ni odwa notimne yani wan gi sambul sambul mag deye wan gi sambul sambul mag deye nyo wawuoyo gi ng'ato nyoro gotieno koni ei dawa ni kama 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 koni kata mana an bende mara bende mana kamano kamano tiende ni deye chal wi akia ni gisomo e skul achiel akia to kok kamano to ka kaka to medo ti pachgi bedo machal En na gi fwere fwere manono to an daher ne mondo anyis nyako ni onge kama ber kata di. Chia. Chalre te. Kata iweye midhi kama chielo dayo machielo koro biro bedo maliche molo mano. En in ema koro iloso dakni tiwuondori kisungu luongo ni assume iwuondori ka gima odayo no onge to be en mana tie to be ichalo ka gima ok iwinj wechenego to be iwinjo awinja ichalo ka gima ionge dalane kanyo to be in mana tie to ibiro neno ka maisha dhi adhiya mayom ngima koro ber malich to kiketo ni chiko iti ne wechenego kata wan ok dwa dak gi chuowa ma gike kiwango ma gike nikech dayo chal gichal te samoro miyo wuode chiemo to in ka wuode penjo min ng'ane dak miyo ni en ne ok atedone en aena kufumulia eh? En aena kufumulia itere muka tipango Otedo ne wuode to in oweyi. Eh. Koro koro ang' wacho ang' ang' wacho ne owacho nang'o kopenje ni to ka wuode penjo min ng'ane dak imiyo ni en ne ok atedone to oweyi adier to be inene chi wuode kanyo mano be ok chandi mano be ok mi iwe wuode mano kik chandi. Ah, ah. mano to mon mang'eny owecho Koro itwe to okanda. wach dayo kende onyalo keti idhi puodho ipuro to gik mipuro gi be ok omiyi cham omiyo joma ne ok opuro mago be ok chandi idhi adhiya nyime to afwenyo ni kichandori kamano to maisha mabiro nyasaye gwedhi zaidi kech itimo gi chuny maler ionge gi wach moro koro kata otimoni marach to in itiye to in idhi adhiya to nyasaye gwedhi to joma nogwe omiyo ka ema didi miya to kitimo gi chuny moro to ok gwedhi koro mama ni daher mondo anyise mano dau whether bad whether good en dau Ihero ok ihero en dau. Nikech dinowe ting'o ich monyuol wuoyini, ok diyudo dichuo be ok dineno dichuogni. Koro en dau ma kata rach. Tem kabisa mondo Kiswahili moro wacho ni uvumilivu ukula mbivu. Hmm? Koro vumilia, yani kasa kasa iye mane maisha. Kasa kasa iye. Dhi adhiya. Wechandori odhaw ok odhaw. Nyithindo be kik itupi. Nikech e pinyni ok ong'e ng'ama kiny nokony ng'ato. Gidak dak adak gi kuro to hergi ahera tima tima dwaroni. In tima tima ne gima iwinjo ka chunyi dwaro mondo itimnegi. Chuori ni be kik iket gi lwe lwe nikech min gi oketi gi lwe lwe. Chuori ni mari ok en chuor dau, en nyathi dau ok en mar dau. Koro here ahera. An gima dakonyigo ni chal gima gigo nitie to onge. Yani bed gi chuny malach machalo nam. Ma kata pi factory oole to nam ok lokre. Be ok odung', en na bulu kaka inene no. Koro chal kod chuny machal kod pi nam. We lokori, we, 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 we kun, we kuot. We timori kaka itimori no. Bede beda in bedi ni iseyiero dichwo. Tuendelee, maisha odhi nyime. To dichuo ma wuon nyithindo gi en to samoro weche gi wachni owuonde ni okia kata ong'eyo. An gima ang'eyo kuom chuo mang'eny 90%, 97% mag chuo winjo minegi moloyo mondegi. Achiel ewi apar mawinjo chiege to ok owinj min. To onego iwinj ng'a? Mumba wacho na dhako padore gi chuore gibedo gimoro adi? Miyo ok padre gi nyathine. Dhako ema padore gi chuore, dichuo ema padore gi chiege. Wuoro ok padre gi wuode. Be ok opadre gi nyare. Muma oyie mondo dichuo gi chiege gibed gimoro adi. But ka, gima ang'o nonro masetimo asetimo malach ahinya ayudo ka dichuo achiel ewi mia ema winjo chiege to 99 modong' winjo minegi ka min okone go to goyo odhi go odhi go chiege eh. Kwani kwani chiege ni en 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 bul migo kore ma mm, bwana ni min osewacho gine motimo nik gik mawacho ni gitinde duong' mago gik maseneno te kata an be moko osetimore kuoma to muma wacho bende mm. ni luor meru gi wuoru exactly That is good. Eka mondo mi ndaloni omedre. To ok iluor meru gi wuoru mondo oketh odi. Nitie luor to gi luoro. Tiende gik matimorego oluoro min gi ok omiye luor. Not respect to fear. Fear. Eh. To mano kara ok dichuo? Mano dichuo. Donge asenyisi ni 99%. Ok chuo te morwako longi ni chuo ne reya. And that is why akoni ni 99 ewi mia. Winjo minigi marach. Mama osewacho. Koro mama in bende winja winja Nyasaye biro miyi nyithindo. Chieng' nine gima awachoni. Onge wach eh, joma chuo winjo kong'anu bura ang'aya kaendi ni longe murid ahinya saidi to mine utu winjo molo mondeu kanye to onego bed ni ing'iye maber mama ni nyaka be iwinj awinja kata nere atamre mama ni be nyaka iwinj to chiegi no, to chiegi apani apani ok adagi eh. minu to winje winja mm. iwinje but nyaka iwinje kiwango mowinjore mm. ok e kiwango mar ketho ki mondo iketh odi eh. mano kwa mano kod ipuonje maber an gi kwayo makende ne Nyasaye kama ka, kamae yie mondo imiya nyar dak obed mana gi nyathi ma wuoyi kata ma nyako kwa Nyasaye hmm? ochako mamit ndi Wacho ochako ni an gi kwayo makende ne Nyasaye. Exactly, kanyo ber kabisa, endelea. Idhi winjo kama okethego. An gi kwayo kende ne Nyasaye kama. Yie mondo imiya nyar dak obed man gi nyathi ma wuoyi. Koro okwayo Nyasaye mm. to ng'ama koro miye nyar dak. Donge ko change statement. Mm -hmm. Mano koro we Nyasaye kendo chako duogo irwa. Mm -hmm. Koro ng'atni ok en ni kondiko statement ni an gi kwayo makende ne Nyasaye. Yieuru konya lamo mondo Nyasaye omiya nyar dak. Samoro wadwa wacho kamano, ing'e ni gigi be tek ndiko. Wach bende mibidho be tamo ji. Koro uje jakwayo ne ni mondo kaka ineno ikonye no, ikonye rie wachni. Wach ni miya nyar dak obed man gi nyathi ma wuoyi kata ma nyako kata maonge godo to obet obet madak ok matemo yawa mother please apani koro noloso gi mama moro cha ma en Joan koro okwayo Nyasaye to wacho ni kendo chopo kuma koro ochako okwayou koro onego bed ni otimo nang'o olem okwau otim nang'o Nyidak go to nitie nek. To ng'at machayore masayore magone yawa ni e bende kiaye. Inyalo miye nyar dak to en madak dhi tame. Adier bwana kwacho kata nini kanyi ibedo Kata ta nyinge ok nyako owacho ang'o ang'o. in ibedo mana nyako midago to kata nyingi wakia Thurgi wakia. Ibedo dak gi nyako ni in ng'a ija kure ija higni adi samoro iseriembo mon matinde wiyi obuth idwaro ma koro igogo mano bende nitie nitie joma ok inyal ng'eyo miyo kioro ote mar kwayo ma kamaendi ka en malamo wach ni konya uru lamo kata kaka okwayo apano okwayo Joan Joan ineno chenro ni endi sani ma koro kwa minere in mokwayi nyar dak Joan dhi many nyar dak Joan to kare kama ni ichope ni nisema chako pogo nyiri. Gi dakika mo mathis. Kae kae dak achana ka kia ni ji te dwa kendo gi dak achana awuoro uh, apa ni maendi mogik oimore Joan adwa ni ikonya chuora ne oyudo dhako moro e bar Kata ot ok kata ot Kata e ot ok obedie. Od nyar bano emone od nyar bano emoneno emoneno unyalo konya nang'o jololwe? Ok ang'eyo ni chuori to isedak go higni adi. Nikech nitiere kiwango ma ka dhako osegik gi chuore to gichare. Ariyo ne mano, Nang'o? nitie kiwango ma ka dhako gi dichuo to gerre. Ochuno nyaka bed kamano. Ok ang'e ni nang'o to majority. Mm. Oh, jaodi oyudo nyar ba. Number one, nyaka ing'e ni nyi ba kodhi e ba nitie kaka gidhi e ba. Moko dhi ne chandruok mondo giyud pesa, to moko dhi mondo giwin chuo ji. Moko bende dhi kanyo to gidhi gi buru moro mondo olalgo pach dhano. Kuom mano, we dwel e nyar ba. Adwa ni isik ane kuom Yesu Kristo. Jal mane omiyi chuori. Aheroga wacho wach moro ni ka wachung' e wi andika e wuodhwa ma pile pile, to Nyasaye biro ritowa kuom wasikwa. Yiena ichung' e wi andika mikone Nyasaye weche moko ni dongo ndiki ni dhako no min kod wuon. Nawe chwar, nawe minwa gi wuoro mabiro ir chwara to dhako mochopo ni to akanye. Chung' e wi andika. Koro we dwel kuom nyar ba, nyar ba to tas e nyim Nyasaye en kalausi. Nyasaye nyalo kudhe gi muya molal. Koro we chandri gi nyar ba, chandri gi Nyasaye. Chom Nyasaye gi wach tir. Mikoni winjo Nyasaye. Ma ok e kaka ondiki. Dhako ni biro ketho oda nikech pile pile mon ma jolu bang' ji ka. Eh, ung'won-na mon mag ariyo adek ang'wen. Ung'won-na mando koro awacho awacha ni dhako moyudo dhako maduong' gi chuore ok oyie mondo dichuo oher dhako maduong'. En kobiro to obiro ga mar pogo. Koro en e gimoro amora. Kuom mano in bende bed motang', lam Nyasaye mondo oket chuori lweti ka. Ondik e Muma mar Zaburi ariyo matindo aboro ni Daudi nolamo Ruoth Nyasaye mondo oket piny duto e lwete. Ibe lam gi Muma nokoni mana kaka Nyasaye noketo Daudi piny e lwet Daudi, e kaka Nyasaye oket oket chuori e lweti gi dala mitede no oket e lweti, ibiro neno gik madongo. Zaburi adi? Ariyo matindo aboro. To koro nyar bani, penja penja Bishop, nyar bani samoro oyudo ka nyako ma koro swayo ni nigi yom yom kamoro. Tiwacho maber nyar bani be samoro nitiere moko ma ok odhi kacha ni mondo mi odhi otim atima tij ba. Nitie sandruok ne mogole piny nikech odwa mondo oyude kata ing'e ni ba kanyo be nitie kata nyiri ma kata kong'o no ok obil. Ok obil. Otiyo mana tich momiye mar savo kong'o no to. Nikech e odwaro pesa. Nikech samoro en kata gi gimoro mathage, en kata gi ot odwa nochul. En kata gi nyithindo kaka En kata gi nyithindo kaka chiemo onge. To oyudo ka nitie dichuo moro ma obol ka pany kech. Ma dhako okawe ni ber berie. Koro dichuo be ka koro dhiga e baka to ka nyako ni to nyako malong'o. Adieri ok omadh kong'o ok onjawni kaka nyimba moko gi. Dalose kata kode dibede dhako maber. To oyudo ka adieri kara en dhako maka makare. Ma to samoro kore koni nitie kama rem nitie. Dichuo ma koro machwore ni emong'eyo. Magi be timore ne rea. Ing'e ni kata kapo ni wang'ado bura ba nyinge rach. Ma kata gima timre iye maber to en orach aracha. Eh. To bani chulo school fees ne nyithindo moko. Bani pidho ji Kelo mang'eny chiemb malich. jomoko. Jomoko be yudo nyaka chiemo mang'eny. Miwuodho mana muma ni kawuono tek manade. An an ang'e ang'e ayo mane wuodho kata mana nyaruga moro kanyo idwa idwa gogo ng'ato. Koro apenja penja ni to kapono ni dhako ma ywak ni obed obed ni en kore bende yom yom nitiere. Dilos kode nade? Emomiyo agolo muma. Muma mar ngeche. Isemna yele, isema chopo e ngeche. Ing'e mama manade. Ngeche abiriyo matindo auchiel. Wach wach moro madwa nasom ne mamani. Mana nikech iwuoyo. Wach miwacho ne omiyo aparo muma. Chieng' moro kane ang'icho gie dirise mag oda, Ne aneno wuowi moko, yawuowi moko ma pok otegno, to e kindgi ne nitiere wuowi moro ma onge gi rieko kata matin. Ne oyudo owuotho e wang' yo makadho but od dhako moro ma jachode, e sa mar odhiambo ka piny dwaro yuso. Eka ne opo, eka ne apo Eka ne opo koromo gi dhakono korwakore malich kadwaro mondo oyud dichwo. Ne en dhako ma wang'e tek ka ok adhi mabor. Samoro nyako mane oyud e bani, samoro nyaka ne nyuole pok otedo. Odhi e ba mondo oyudie ng'ato manyalo dak kode. Ka muma ni dhi nyime to wacho ni nyako cha no, dhako cha noromo gi dichwo cha. Ma mokwake mong'iyo wang'e tir. Mano kaka muma ondik ka. Ok gima bok ondiki. Ka somo kadhi nyime Dhako ja moromo gi dichuo mokwako dichuo. Eh, mong'iyo wang'e. Dhako gore kuom dichuo. Mm -hmm. Kasto nyise ni bi mondo wadhi oda. Wabe wabiro mor nyaka piny ru. To ochako nyiso dichuogni ni asepedho kitandana gi suka mokiko kiko moa Misiri mabuko gi poda. Atedo ring'o mang'eny bi mondo wachiem. Koro gima natemo lero ka ka ok asomo mumano te, en nitie mon moko mok tedi ne chwogi e yo mokare. Dhako miywagono biro mayi chwori nikech ong'e tedo. Ariyo, wan gi mine moko ma kata kochiew e nindo gokinyi, to onge tiwe ni thuol modolore e mattress. Okia pedho ode. To jali to wacho ni asepedho kitandana gi suka mokiko kiko mabuko gi poda. Obiro mayi dichwo. Kata kori go nduru to dhi. Odhi. Dhi. Kendo dichwo kidwa ni lo, miye chiemo. Ijini, i dichwo. Yawa, iloyo mag ji neno mana in gi yath. Ionge yath, ing'e kaka itrite gi chiemo. Iwa. Ajajajaja, ng'a dichwo. Ng'ama dichwo iya. Ma to koro apuonji mama sai, mama moro amora ok ne ng'ama okelo penjo. Aneno ka chwo moko nitie kamera ka nyieri. Ng'a ng'a dichwo iya. Tumbo, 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 tumbo nani. Koro rit maber. Mano koro anyoch. Ng'ano toya. Pod ing'e ni nyingi ber wenyi luongo ni mam. Ok in min nikech oromo. Onjo koromo chunye chunye ng'ich. Eh, iluoko ne gone pas. Iyie kata luoke. Ng'ano biro dhi kodi. Koro koro miyo ni endi nokawo dichuogni kaka nopedho kitanda, ring'o bende Mano nitie. kasome madhi nyime. Tibiro yudo ni nyaka ring'o. Nyaka nyaka tedo botedo maber. Ot bo pedho makare. Kamano ondika. Ai in to koro. In in samba yiethi. In itiyo go luok bat. Icha icha mowe. Ichala atang'a iwuod ogola. Atang'a iwuod ogola kata wang' miluoko ni. Kochiew gokinyi, yelo mnonget ka gweno tup. Kidhi onge neno, iweni thuole modolore. Koro Nyalo bedo ni dichwo oyudo nyaka e bar. Kapok wagolo weche mang'eny kuom uh, richo mar uh, dichwo we chiege odhi gi mar bacha ema koro okete e pache, ber mondo otim nonro gik miwachogi ni to in be ipedho to be ing'e tedo mondo mi dichwo bed ni koro bir sate awinjo ni ng'ama dichwo en ogodo chiemo kendo oloye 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 ma onya goloni pesa ne te Ya, eh, koro kendo wachiemo ni kendo koro idogo nadi. Koro wan joma chiemo chiemo ni osemna. Koro ikweni sama koro dichwo gunyo iye kama to ok okoro lake gi In fact ni miye chiemo malong'o to mamit to maler man gi ndhadhu. Ng'ani loyo. Onge yath. Ng'ani koro loyo. koro en na kuth kolo lak iluongo ni toothpaste. Osiko. Kwe kuth to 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 gunyo iye no matin. Mano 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 piny dichuogo no ikawo te. Ah, ikawo piny ruodhe. Mon koro puonju nono. To ok nopuonji mondo ibed ikaw mar ng'ato. No. Mana mari. Mana mari mondo Ma ilos kamano. binafsi. Kaka mara ma wuon Nancy cha. Adier nyicha nene nyicha nene liel kanyo ka suto rome kabisa. Omedo chwe mera. To puguno aneno ka owuotho ma to Oler. nyaka to nene gi nyakware moro kanyo Eh, bende omera omera. Nyicha nyicha winjo maber chunyi okwe. Macha dwa dak aming'a gima thago Ok chunyi. mane omiyo apuonjo gigi nikech mara barito. Koro ang' in to ni ya jaoda odhi gi nyar ba ke jaoda ne oyudo kia slay queen odhi godo kia sijui nini nini ka slay Samoro bende dichwo ohero gima ler. Mama ni kamoninde ni. Samoro nyithindo nitie lae ma to, to, ok gini ok mo dum mifuo lum maonge. Sokolula. Sokolula. Dum To proper. samoro mama ni ok rudh kata tiende. Ogwaro dichuogni mogwande tikie ode to jal cha to tiende yom. Ang' notim nang'o? Eh, yani dichwo ema tiende yom. Ah ah, jal mokawo cha. Boka eh mama ko tiende yom ong'e ruto Eh, tiende. yom kotimo ni to onge gima gware. Iro tiende barre ka masira. Tang' di ywak ni dichwo odhi gi nyar ba. Makosa iko kwako. To chwo un bende ok ni koro We gombo ahinya. ok ni koro waoru ni udhi usia oru ni ko ni ang' ni reason ni en ni chiega kia tedo. Ah ah. In be Lose. samoro dhako ni ketedo nikech ok imiye pesa. Gik mimiye go onge. Sik mani nyako dak kaka ne dak chon. Nyako dhi ng'weti to chieng' to rieny. En dak achana wadhi nyime kod chenro ni eri bang' yueyo matin no kende awuoro mon ma owe ka otanda kata ng'ango margi onge tich chalo thuol modolre iye kanyo endo dichuo bende otomo ng'uoch odhi gi nyar ba koro iywago dayo mondo koro jolulu okonyi to kara samoro in makari ok iloso maber ng'ama dichuo in bende ne nie mos chiegi no e mari inyalo lose inyalo loso kode mos mondo mi olos weche gi eki kama ineno ka nitiere koda karim en mana puonjruok mane dak achana kik idhi mabor waduogo. E, machiegni kendo ka ikiro mo kodwa sani endi wan e okang' mar ariyo mar dakachana en ana dakachana kaka nwawache chande awanyiero kaendi ni ng'ama dichuo komi chiemo maber to koro ochalo lele ma momemre e wi lwanda ma ochieng' ma be koro wiye ok ti nikech ochiemo maber kanyo be ok oaye ni ng'a dichuo chiemo ni koro miyo kata kanyo be ok oaye Emomiyo moko motero mon ma chwogi ne jopesa. Owe dalane to dak kacha nikech kacha nitie chiemo. To pesa oringo dhi e tere to kata ma pesa be ok ogol pes chiemo. To chiemo michamo gi igolo koso in ing'o mana Dala dala motere cha to ok ogol. Dongo odhi kacha nikech pesa ne nitie. Dichuo cha notho owe dhako gi pesa mo nyithindo somo bende kelo pesa. En koro onge budget mogo kacha tich ne en tich chiemo. Ok odog dalane. Mano dalane oweyo. Oyiero kata koti mohewe. Eh, Hallelujah. Kaunti njao wa joma chuo. Uwena joma chuo, an ayawo mapachu. Kik udhaw koda sayo ujowadwa. Ayie ni Eh. ji dongo te, lakini ng'ama duong' no berie. Ng'ama nyakaria an Winnie konyauru an dhako mar adek to wanyuolo kode nyithindo adek. Okia kaka achiemo, oda ok onindie. Komiya 50 bob to nyieka omiyo 400. Kata ka nyithindo dhi skul okia. Adoyo mana mal eka chiem. Konyauru. Winnie, nikech dichuogno boyudo ni tegno, idoyo amal. Okone after all, mano oromo chiemo kien, oromo pidhore kien. To nyieki mimiyo 400 cha, samoro ok dhi amal, en obet norito dichuo ng'iyo. Koro, Muma wacho e Isaya ni ndalo biro kendo osechopo ma mon apar nodhi ir dichwo achiel ni yie mondo oluongwa mondi to kaka wabiro konyore wan ema wang'eyo. Kuom mano Winnie, in in dhako mar adi? To an ang'eyoga pile pile ni mon matindo ema iheroga. Winnie, ang'o matimore momiyo jali ok neni tisenyuolo kode nyithindoni? Koso nidhi adhiya king'e ni nidhi e dhako mar adek koro gik moko duto nie lweti? Koso ilel ahinya? Koso icha ng'ani? Koso ndalo moko nabiro ka gi program moro mana wacho ne Nick ni nitiere weche 35 ma dhako winjo tim mondo gidag maber gi chwore. Koro Winnie To ne wacho ne wacho to ok nitieko gi. Ne ok atieko kuma nandiko gi keto be koro akia. Nikech ne donge ma kae to koro masuko suko kochiek. Koro Winnie an adwa konyi. Chuori ni inyaka ing'e ni en jadoho. Dichuogni be jaricho. Kokolo 400 omiyo ng'ato to omiyo mine wang'i. Mano e dha dichuo makelo lweny e dalane. Adwa lemoni sani Winnie mondo Nyasaye olok pach dichuogni kata obedo ni en chuor mon to Nyasaye ong'e omi pache oti ong'e ni in bende in chiege ni kuo. To nyithindo en go adi? 3. Nyithindo 3. Be en dhako mar adi? Bende en nyako dhako mar 3. Koro to dichuogni tang' iting'a ting'a 400 te tidhi olo konchiel. To kine en bora oyi. Komiyo mama cha pesa to nyaka Winnie ne. I mean, Mano ng'a pache eh, obe ogolo 400 udhuro kocha. Yeah, to Eh, ineno. ai kawo 50 ema To koro. miyo wi. ema Mano oling' ok koro. achaya yawa. Mano en achaya. Dichuogno cha dhako ni akweri. Do ok rit kamano. Kotami to we wino dhi kuma dhi. Nikech ok Do ibirito. do ok rit kamano. Asi biro miyo nyithindo gi be dongo ka ok oheri. Eh. Kata chiemo Nyasaye ogwedhogi to ok Koro gikonyi. ok gikonyi. Itemo ni kuong'o to ok okuong'ri nikech ne ok ikonyogi. Aparo ni in ma dang' ikony Winnie kaendi gi lamo nikech kama koro litna en kama koro chuno nyaka odhi ogo amal. Mopur. Mopur ne ji eka oyud kaka ochiemo. To dichuo to nitiere ka. Ah, To richo. dichuo ni dichuo ni pidho mon moko ariyo gi to en to oweye. Richo. To akia ni dang' bed kamano nang'o? Nikech dichuo ni kata bed ni dhako ne rach to nyithindi gi to. Mm -mm. Nikech onego bed ni kapo ni chopo kama wacho ni nyithindi gi ema koro odong' ni koro ema ipidhi. Mm -mm. Dichuo no onge gi wich marito doho. To ema wacho ni nikech koro oonge gi mano kata samoro ok odwar dhakoni to nyithindo adek ma koro omiyo To dhako. bende ok owinjo nyis Winnie ni ok odware nikech Winnie ne ok omanye en mano manyo Winnie. Eh, doho to tek. Otek. Doho to kendo en to kanyo dwaro mondo ji odhiye mos. Aneno kar doho kae dhiye uru mos. Ji chwo. Wewe rokni aroka nini dhi imedo dhako imedo dhako imedo dhako to wa. Tek. Omedo dhako why. Do ok yot. Ji owe ketre gimoro do chon ne ji timo to ji nong'e ka ne timo doho. Exactly. Eh. To be gi gima ne miyo bedo gi To doho nyaka bed gi gima omiyo ng'ato timo doho. Ok ikenda kenda oyel ni koro chopo ni ada bende an wuod gi ng'ani adwaro dhako moro. Why? Ema koro ang' koro chiegi go amal to in gi pesa, nyithindi thagre to in gi pesa, mwishowe kuong' ema dhi bete ka koro nyithindo gi be koro ok bi konyi. To sama koro chiegi go amalo e kor gweng'ni, Ji wacho ang'o kuomi? En ang'o ma ji wacho kuomi? Nikech nyithindo adek kende go to ok onego bed ni koro chiegi go ni amalo. Pod ingima pok itho. To kara koro ka chieng' moro itho to nyithindi biro kadhe ang'o? Ka koro pod ingima to gikadhe gik machal kamagi. To ma ok en ng'ama onge go nerea. Ma ng'ama nigo nikech kuonde moko ogole 400 to ka ogole 50 bob. Ah ah. Golo mogolo ne Winnie 50 to miyo dhako machielo 400. Ma achaya. Mano En ng'ano cha achaya, ichaye direct. Ok opando. Koro ok we ni od Winnie be ok oninde. Koro ka ok onindi kaka nonyuolo gi Winnie nyithindo adekgo nyuol oromo. Kanyo bende Winnie, kanyo be Winnie nyaka nyiswa ni to nyithindo adek nonyuolo kara nade ka od od odno ok ninde. Ok ema penjo ka nonindo e odno ndalogo to nyuolo nyodo adek koro nyodo oromo. Nyodo pa norome nikech mano kama be samoro nyuol. To koro korome to nyako ni pod tin rembe ringo. Donge odhi rwako nyako ni chode nikech nyako ni gombo ne biro biro excess. Lakini iga loso kamoro kanyo. Anyalo riwo wachni gi wach momiyo wacho chien kanyo. Nyalo bet ni dhako bende nyisa chaye. Samoro ibiro to ilelo. Lelo, eh, Samoro chaye. ilelo moro midonjo kuma ji nitie to koro in ema koro ikaso wi ji gi lweny gi weche manono mang'eny ma wi ji ok ywe. Samoro be dichuo ni kane okawe dhako mar adi to norwake kuome kabisa ma kae to dhi ochecho. Eh, dhi Koro ochaje. achaya ni ema ogolo dichuo kuome. Mago be gin gik manyalo bet ni nitiere nikech ok tang' bed ni in dhako namba adek to ni in ma koro ok dwari. Namba achiel gi ariyo to ohero kendo make joma oketo kuome. Nitie gima ok ni kare. Gino onge wende mimako go. Gino apa ni nitie kama ne ok ni kare. To wacho ni odi kanyo be ok oninde. Kine ka dichuo koro wenindo nyaka e ot. Nitie Nitiere sababu, wach. nitie sababu. Winnie nitie wach kanyo. Either ilil, ei idhi goyi gokumboni kodwari, ei idhi rwako ne baika gi long kunindo, ei idhi nindo ka wiyi ng'iyo piny to en wiye ng'iyo malo, kata inyalo nindo ne dier ot. Koro weyi nikech en gi mon moko. Ok awacho ni timo lakini koro mago mana paro. Nitie timbe manyalo golo chuny dichuo kuom ng'ama dhako. Nasewacho ni Nick ni tinde ang'ongo to an gi experience mang'eny. Koro kata kawacho kamano, to agaga le agaga agaga e wang' wadgi, e wang' wadgi, e wang' wadgi. Ng'ato ong'e ang'eya gima otimo. Nikech ok apar ni dichuo tang' kono ni ok omiyi pesa. To ok onind odi be. Odi be ok onind. Nyithindo to in go. Kanyo to in gi nyithinde. Ok donji. To dalane be ema intie. To dalane be ema intie. Ayudo njiki. Nitie gima ok oriwre kanyo maber. Omiyo Nyathi Winnie ma nyakono dagi nyiswa siri. Winnie goche Omany namba mondo onyisa siri. goche Nerea goche Nerea mondo ulos gi Nerea achiel kachiel obiro puonji maber mondo nikech girini nitie kama ok omakrego maber nikech ka dichuo mabure to dwa ng'e ni kara koni moko bok ogol ne 400 To in be midhi nyiswa. Mia ang'wen nomiyi Eh, nomiyi 50 to idhi- 50, eh, idhi achiel, ga- ariyo, adek, ang'wen, abich. Mi idhi gi e choo ma Nairobi. Eh, eh, Nairobi choo en siling 50. E siling 10. Siling 10. Kidhi di bich to 50 bob. Kidiewo, Eh. to 50 no be ihewo. Eh, to ma janabi Odhiambo Arogo ka an achuodho. Mama awinjo maber mos na Nika. Onge wach. Uh, dichuo moro onyombo ka chiege nie mochari. Hmm? Kuma gini otimre ok owachi. Gimomiyo onyombo be ok owachi. To chiege ni mochari to onyombo. Mano ok, ok lich, abe naneno gi wang'a. Ka dhako tuo ni e ward, to dichuo onyombo ka en e ward to chiege otho. Chiege mane tuo cha otho. Koro ni e mochari. Kokel dhako cha, to wacho ne matin. Ok abi luongo nyinge. Ng'ane, bedo bedo gi kwe in aheri, in e mara mwadongo. To ma to itimo nende. Matin mano matin mano ok okedo, mano ng'ama ne gin go. Ne gin go. Mano ne gin go gi joma ne timo osiep kata gisebedo ka en dhako gi dichuo lakini ok en official. Mano gomba gomba mondo motho. Mano gomba gomba mondo moane. To kata kok nogombi nyaka tang' no dino kende eventually. Kech ma en gima nere ok nyal sama kaka ne mama notho ni e mochari an gi lit ma wiye ok ti to macho ok ti chiegi ma udak e ot achiel umurugo onget achiel unindo e otanda achiel ma jaodi otho ng'etni iyudo chir kanye mar ah. dhi sero mikel nyako iyudo chir kata nyako no be wiye nitie nyako to ok dew ah mano mano sande mag wiye otore to ing'e ni kisomo muma ma in go kani chakruok adek kama ne thuol ne lose kod Hawa. Hawa. To thuol kane loso kod Hawa, nodhi moro onyiso mana Hawa ni ing'e ni Nyasaye ok dwar mondo mi ucham olemo manie Mondo chuny ubed puodho, mariek kaka mondo ubed en. mariek kaka en. Omiyo kuchamo olemo ni ubedo mariek kaka en. To dhako no penjo mana thuol ni to e adieri ni mano adier. To Kaka gino kaka noole gi thuol no ni i. E kaka obendo kaka owuok no to odhi ir dichuo to dichuo Okwongo pono molemo moonjo. Eh, eh, en komondi mokwongo Onyawo riade. yes straight away. Eh, okwongo riado olemo miwacho ni bito gi ng'ama dhako be ng'ama dhako in ng'ama dhako chot ka nanga be ok be ok obadhe en ka wiye osemiye ni koro owuok nodhi omiyo ng'ama dhako kohero ng'ato to ohero ma malingre gi Ohero wiye makata kuche. ng'ano tow. Eh, jathum moro iluongo ni Uma Jerry nawinjo chon ne Uma Jerry kabino locho kelo gini lendo ga Winjo ni nyako be kohero ng'ato to bende ok tame Makati nege. to yiega mana tho makata ng'ano onge nyalo To odak go. to odak godo koro e kaka ineno ka thuol ne timo ng'ama joma mon samoro akia ni uchal nade Wayot. uyot Wadonjo gi chunywa te to ka wawe dichiel. Idonjo kucha gi milingri gi wiyi ma ka ochopo sama idwa wuok kata kaka iwuok ikia. Koro e kaka thuol nowuonde nowuondo Hawa mana mayot kamano. Omiyo ng'ama bende koro no ineno ni ma koro chiege ni kani inyalo wacho niya ing'e niya After all mano osedhi. Jaoda cha osedhi. To koro Mochope gi after all. Eh, ing'e ni masebedo ka dwari moloyo kata mana en. In dong ing'e ni dwari. Dong ing'eyo. Dong ing'e ni dhine ni botimonwa maber. Tinjo kacha eh, adier, nitie dwaro adier. Modudu ng'ute ni ni ni. Akia Mungu an be aheri. An bende aheri. To pod wadu nie mochari pok olor kata piny. Kata yere to wad chiege otho. Ok iwe mondi. Dhako kia. In be ing'e dhako ing'e dhako ing'e ni wacho ga ni onge ng'at mabure moloyo a woman ma is in love. Akia ni en love, akia ni en ming nikech ka ng'ato nie mochari ng'ato biro maseri Ok wachne ni kara kuong iyik jaber, kiseyike mogoye muya matin. Tapi. To abro biro mondo wadagi. To in maendi idiyo bag ichopo to wadu pod nie mochari idwa yiki. Koro ifulri ni in ng'a? To jogi pod choko liel. Omiyo dhako en ng'ama tije tek. Koro maendi wadgi nie mochari en to osebiro koro ongenyo wang'e otedo. Itedo what? Ichamori ni. Ni koro imor ma Alo di daddy kiang'o ma nonsense. To dichwo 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 ma bende utambi wiye oleng're ni. Ma be ng'e dichwo ma utambi wiye oleng're onge. Gilese mag wiye notore chon. Nikech how come chiegi ma chiegi otho ni e mochari. Be in kata gi paro mar ng'iyo kata kata in iwuon ema ikiari. Ere kaka in gi chir mar dhi kawo dhako moro kata bed mana ni chode miwach ni koro ni kende sama koro chiegi pod nitie e mochari. Pok oiki dhako yawa. Satan. Wachiki chunje mag chode mag gombo mag wang' tar mag dangni. Mano chiki, mae to magi to koro chika chika kabisa. Ma kata kapo ni jolo ji donge. Akia ni kuong'e en be, lakini weko. Chika kuong'e, orit chiege ma miano. Orit chiege ma miano, ma miano ma wiye oleng're malich. Koro miano to kinde moko nokel report kama yani dhi thage. Dhi dhi nene ni no osaye ka en. Ne disparate eh bo ma yugi ni in ng'ama chiege notho mana mana konyo kore ni. To dichuo gi to onge nyithindo, ke nyithindo go nyalo chayo mama ni kabisa. Kama mama notho pod ni mochari in tisebiro koro idwa bedo chi wuonwa. Ing'e ni nyithindo nyithindo go nyalo chayo min gi no properly. We mondo bi koro wang'i ane kendo moko manitiere eh kawuono weche te mochari to tek manade. Dhako manie mochari to moro bo biro. Ah, Onge wach. Ni be ok awinj ka en gimoro, ok ane ka en gimoro. We mondo wasom wane weche moko bobiro. Ah, oyawre uru johera mag dak achana. An gi penjo niya, kapo ni jonyuolni te ne osetho, nyaka nyithindu to idong' kendi, to in nyako, kasto iuso lopeu te, be inyalo ng'iewo be inyalo nyiewo sing'enge ma ichielgo dalani gi pesano? Yaani nyako ni dalagi orumo molor rangach. Koro puothe mane kanyo go eko koro odhi ouso. Koro penjo ni to bende pesa ma ouso go ne orumo te. To ke ne girumo nikech gima timre kaendi ka koro wach ni ji te notho nyaka nyithindgi tho te. Koro odong' ouso lowo. Sama ouso lowo ni endi koseuso lowo to koro dwani onyiew sing'enge mondo to lowo ma lowo ma pesa adi minyiew na sing'enge kende ni. Lobni en lowo ma pesa adi? Lowo marom nade? Koro sing'enge ne chielo go dalane koso dalagi? Ochielo go dalane donge kuma dochielo donge oseuso dalagi koro odhi chielo dalane. Richo to onge nikech gimotimo kanyo marach nikech koro pesa to odhi onyiew go sing'enge ochielo go dala. Puodho bende en puoth jonyuolne en margi. Samoro samoro eh, samoro onge ang'o onge ng'at mane nyalo kawo puothe kata joka wuon gi moro kata nang'o. Mago te nitiere. Omiyo onge rach. Koro ka ang'iyo wach machielo mantiere wawinjre mano onge rach. Ah, rach onge jaber. Rach onge in chiedi, chiel mi chiel mi, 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 mi akia ni chak ikete nyaka kayaba. Koro moro nitiere kendo. Aneno ka penjo mantie kaendi malich ahinya mang'eny. Moro be nitie. Mama opak Yesu, adwa ni mondo ikonya e wach moro, osechanda for long. Pok ayudo ng'ama nyalo konya kod advice makare. Chuora nokawo ng'ama kwongone ni mamana Chuora nokawo ng'ama kwongone ni mamana be anyalo dok adha Opani nokawo chuore nokawo ng'ama okwongone Ma apano owacho ma aparo mamane. aparo nowacho ni chuora nokawo ng'ama luongo ni mamana. Aparo aparo ni en era mar gini mar sime. Be anyalo dok be anyalo dok dak kode. Naweye sani koro higni apar. Konya kod paro. An Caroline, Nyasach kwe obed kodna obed obedna kodi mam. Duok mano. Chuore Okaw chi wuon gi. Ng'ama oluongo ni min Chi gi. wuon nyakono. Chi owadgi wuon. Koro kane osekawe to kia moweyo chwore higa apar to odwa ni odogi bo onyalo dok. To dhako cha to pod man gi wuon chwore cha. Mano wacho ni onywandore kendo otielore. O, onge onge kaka chik oyieni mondo mi akia ni piny piny nodhi kure Nerea. Piny ma ji ne time nonro kapok ji okendre. Donge wachopo e digital time? Nikech mondo mi ikaw ng'ato midwa kendo ok en wach ma numuocho gi amuocha ni to uchako dak. En wach moseketi ma pande zote mbili ji osebet piny mong'e niya jogi ok wariwo go wat gima gima tang' duodwa ka kata achiel onge. Onge. Omiyo sawa wapuodho kendu no kendre uru. To mondo mi nyako ni fweny ni chuore oduogo kawo ng'ama oluongo ni mamane. Bed ni en nyamin mamane kata ne en chi wuon mare whichever way. Nyiso ni nonro no ok otim kama tut. Mano namba achiel. Namba ariyo mar wachni en ni nyakoni nowe dichuogni 10 years. Samoro sama nowe dichuogni, thuolo nobet ne dichuogni, noyudo window moro kaendi Nowe mar dichuo kendo. mana kosekepo. Kosekepo. Ah, mano kar dichuogno kara koro ema wuon makosa. Koro gima nyaka koro timre kaendi, nitie ng'at achiel ma bro dong' to ng'at achiel ok nyal betie. Ka gidok. Aidha koro mama mondiko ni jawecho ni ing'ad gini gi mo achiel ni gino timre nade? Giwere. Giwedre gi ng'ani mo chak manyo ng'ama nyalo kende kendo. Nikech macha koro chal gima odwa dhi riwo dichuo gi min mare. Gi min gi. Second to this, orni en kata ndalo mane okawe dhako ni ma gidag go modhi thurgi ok norome gi maroni. Ok ng'ani mago to yom. Ok gik motemo penjo ni to sama jogi ne yudre ni endi ne ok gitime nonro moro matin ni to in ng'a? Nikech To en gombo mar Satan materi nyaka ir maro. To in gi nyaro. Nerea sani maro masani mere masani Nerea kiromo kode gi nyare tikawo maro iwe nyare reason maro bore properly Ikono obore olwenda. Obore otungu. Mar obore mana ka bando. Sasa ka bando obore gi eh, kiyelo tielo iyelo me jon. Eh, mar obore. Kore kodhi obuko foundation ma serious. Ma dhoge to kwar kwar mene. Ai dhoge koro wire remo. Iluongo ni lipstick. To ka owiro gima rateng' mene koka nyuole. Ai mage ai pencil koso iluongo ni ang'o? Gik ma okay ladies obro ngono akia kaka iluongo. Wanja. Wanja ibedhe, wanja ok dhano. Onyalo nying okuyu. Okay, gimiluongo no whatever it is eh. Otimo makeup, otimo ang'o ma nyare ni oloyo. Timo nono. Nyare timo nono ma gima timo onge. Koro ibe ng'iyo to adieri. Koro ka endi koro ochopo nade oyiero, ayiero ng'a? Ok ayiero, ok ayiero gima go to nyiso. Tikawo mama tiwe nyako. Eh, mano picha matindo biro migoyo ni itimigo sano. En mana kanyo kanyo. Tibe kigorie ni iwacho ni eh to koro undi ameiva. Nyako matin cha pod omemre pod expect ni mondo mi idhi isere kia nade nade maro to sing'a maber gima idwaro. E Nyasaye. En immediately en ing'e ni en instant result. To nyako to pod dwa teri round the circles kia ng'ayo chwo masani bet ni oluoro sero nyiri. Manyo mana mine madongo. Kwani giyom yom. To mine madongo gi nyako dong mama maduong' tich ne tek moloyo nyako. Mama maduong' tich ne yot. Ah. Tich ne yot, mama maduong' tich ne yot ne Rea. En ong'e gima idwaro, gima odwa ywaru ne onge. Koro okawo ja 25 to en en ja 60. Timre mang'eny. Gino waneno ka timre. Tinde giriwo nyaka arus. Arus moro nyocha oriwore kaendi mar ja 30 years gi ja 52 years. Nanene. Donge ineno donge neno mineno gi mineno gi wang'i kama. Kendo timore gi ng'ama ja injili ma wero injili gospel. Litna. E wer mowerni te nyiro tame nyaka mowergo ja 52 ja 30. Koro ja 52 no nigi figa ma serious. En figa adieri samoro be kidok piny mos ing'iyo. Ja 52 ni. Ikoni figa 8. En figa ma ka okuot to ka odich to ka eh? Sam, e, e, e nangane mar arus no. Omera odonje modonjo ni nding. Iwacho adier. Malawo rome. Ma ja 25 timo nono. Ja 25 years timo atima nono ma gima timo onge. Mit koro kodhi loso wiye kendo losne wiye kia gang'o pesa be gin godo. Wero kelo pesa. Eh, dhako be dhako ni be ja pesa. Nyithindo ting'e ni rom koda. Ah Nyasacha. Girom kodi to in be mitimo arus gi min. Koro gibo luongi ni dadi. Gihewi gi higa. Nyithindo mama ni ariyo gi rom koda. Koro in kidonjo e ot akia ni koro giluongi ni ng'a, akia ni nyithindo go chako ng'i nade ka nitie ma wuoyi marom koda. E Nyasaye. Ah, mantie mantie maya imaya mana yellow. Giminono kata kamano tawe en en chuor mama ni ok inyal donjri go. No, dong nyithindo gi be noyie nikech ing'e ni process mar arus lach. Nyithindo gi be noyie ni ng'ani okaw min gi kendo ndalo duto manyicho biro ga odgi ka en dadi. Giseherore ging'iyo nyaka wuoyi wuoyi gi ohere. To nyithindo madongo ma mbese babagi ma To maybe nonyuolgi anyuola gi single mother gi dichuo mana mane oromo gi wuon min gi e street to gionge wuoro to ne gigombo wuoro. Giyudo kata ma gihewo gi higa to wuon gi. Nerea koro dichuogni ma ja 30s ni en odwa yudo nyithindo kanye nikech dhako ni dhako jar koro osechopo menopause. Majano ose majano ose aeria. En osechopo stop moketo nyaka gine mared alama mared. No more giving birth. Koro en wach murumo. In ko idwa ga timo ang'o ka nikech ka nyathi ok onyal miyi. Ineno. Duong' bo duong'ni. To dongo yude gi yawuoyi ariyo mago koro ma. Eh? Yawuoyi ariyo koro mag bwana. Nere gino Ikono keto alama ma red. Kanyo red kendo kanyo endo iwacho ni stop. No more giving birth ahead. En gima en gima koro okete kacha in plain writing. Ni kata koro igo wiyi machal nadi. Kata wach mar muma mane ni Sara noyudo magi kata kia at 100 kia 90 cha. Ok donji. To magi gima tinde kijande ohero. Koro nyako mama cha ka en gi nyathi ma nyako. Donge chances nitie ni dichuog ni endi nyalo kawo nyare. Bro kawo nyare ni kendo mariwo gi godo e ode. Emomiyo ma nokawo mare. That's life today. A Nyasaye nonyalo konya nonyuola ndalo mag luor. Piny oyiech, piny omer. Mano ni piny omer. Ema sani koro mere sani. Gin ma gigo to gishow. Hiyo kama mother in law ameiva, yeye ndiye ameweza. Ibet ni mtaani wacho ni ah. Eh, manze si ameiva. Ng'ama jo ni ameiva no. To utima igo gore gi wadgi kocha. To ni ameiva ni kijende masani ok ne nyiri matindo gin gin mana mon madongo. Mere gi. Gogol nyako e ot, orwako maro. Nonsense. Magi kinde giko mane wacho cha donge. To dhako mokawo mja 52 years ni, ka ibet piny gi mbeseni, igonegi mbaka mane? In misekone love is? Love is not blind. It is people who fall in love that are blind. Mano en gima nyaka wawach adier kaka nitie. Onge love matang' teri kuom ja 52 years in ja 30. Adonjiki. Ok It does donji. not make sense. Ok donji. Ang'eyo joma ng'eny wacho niya, to ang'eyo joma chuo kata ka en 70 to kendo nyako matin. Gigi ok Nikech chal. dichuo opogore gi nyako. To dichuo bende nyaka kendo mana ng'ama tin ne. Eka dak nitiere kanyo. To piny masani mane kaka gino ringo nere. Omiyo kineno gik ma aina miwacho gi eki, magi gik matimore. To koro un joma jotend kanise, Jodolo madongo. nyaka ulosie wachni. Ato pekna, an ok dariw arus ne ng'ama ng'uo ng'ama tin. Akia kata chiemo nochopo e lweta to natin tima tima to sani to pod ok adwar. Kik itim gino ne Rea. Mano gima kik item timo nikech jogo ok ikony jogo. Jogo owuondre nikech iwacho ga niya ni age is nothing just but a number. To age is nothing to ma to lekene sani koro oorore piny. To ma koro eka dichuo ma ma koro eka chako loso ngimane. Ok omuod kata ba. Adier manitiere en ni jogo ok bi dak. After 5 years weche dhi neno mbesene. Gisegwere. Weche dhi neno mbesene ae mama ibo yudo ka maendi ne ng'ama wiye ni piny mok tang' gidhi godo. Samoro bende mama ni noumo wiye gi dumba. Umo wang' dhako dichuo gi futo mo. To ka dumba oserumo. To magi joma tiyo ne Nyasaye, malando wach Nyasaye. Mm -mm. Adwa ni ing'e ni nitie gik moko matinde ji timo kae. Ka gidwaro fame to gidwaro mwandu to giwuondo Nyasaye. Nitie joma timo business in the, in the, e pap mar injili ka. Tiek eh, chenro mondo wa an wachno koro omiyo kata kawuono wadak achana ni uru watieke gi kanyo nikech gino endo hinyo chunya ka matimre. Kijande masani bure yom yom. Plastic bure kabisa. Wanaume wa leo gin kijande ma useless samoro kabisa. Ni ng'ama dichuo ok nyal bedo ni ng'ama choko chier kama endi ma ria ria nyako ma matin tir. Mi mi laini mistari mistari mistari. Mi nyong nyako. Inyon inyone ka gima ka gima inyono lu. Eh maki maki kitieko miya wach ni. Chalo ng'ama nyono chuodho. Fundi ojony. Jaber jaber nyisi mani an kaka iwachono. Ni mitosheka. Ni gin mon ema tinde tosheka ema tinde wuoyo ne. Gin mana kama, hi babe. Hi babe e WhatsApp. Ni ni ni, ni mana ok adwa chomo nyako tir ni hi babe e WhatsApp. To kendo kochomo ni kono giwuo wang' gi wang' to ok owuo raori. Onge onge lyrics. Onge lyrics, onge onge material. Ineno nono magi onge ma otiek chenro ne rea mondo. Agoyo erokamano. Agoyo erokamano ne ji duto te mancho biro konya ywago mamana. Nyasacha mondo ogwedhu. Agonu sarut. Jodak achana Nyasaye ogwedhu. Yani ng'ata ng'ata manyocha obiro konya ywago mamana. Kata kane ok ibiro to lweti okonya nikech welo ne ng'eny to giminioro nokonya. Nyasaye mondo ogwedhi. Ng'ato ang'ata ok adwa luongi nikech ging'eny ma kaka luongi. Nyasaye mahono ogwedhu. An an Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo Kauma School Kandiege, an nyar Asembo Kanyikena modak Ndhiwa, Rangenya School. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisa Kisumu, wan gi kanisa Nairobi ka, wan gi kanisa Mombasa, wan gi kanisa kamoro amora midwaro ibiro yudo wae. Nyasaye ogwedhu. Namba na 0720 40 39 1 3 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko kod achiel adek. Nyasaye ogwedhi ka warado e remb Yesu Janasareth. Watieko chenro e yo machalo kamano to ok tang' awe mok agoyo erokamano ne jowa ma gin johera mag dak achana. Nyicha ne waromo kodu e okang' mokwongo e liend min Nerea Mbewa. Ne en romo maber ahinya Wamedo mana jiwre uru, koro ang'eyo adier ni kana un joma serious. Omiyo amedo pakou ahinya kajiwou mondo omi ubed mana kaka untiere no endo mondo wayal injili mar dak achana ni endi maber. Injo ka nitie puonj mag muma e iye, nitie puonj mag dak e iye. Magi te mana ma mondo mi umigi gibed gi jip motegno. Mano motelo ne Nyanza, erokamano wuod Asembo. Nitiere bende miyo motelo ne jo Nairobi kaendi. Iluongo ni Ruth Ohoa. Ruth eh? E, to nitie be ma Mombasa. Exactly. E, koro chapters go te Nyasaye omed gwedhou. To ok tang' awe mok adwoko erokamano ne bwana moro ma en driver mar gari miluongo ni Sampa. Iluongo ni Papa Wemba. Hey, mano be jaluo. Baba eh, Ochi, mano be jaluo. Ochi Papa Wemba. Ochi Papa Wemba. Mano kende e gari ma kedo wuok Nairobi kaendi saa ochiko mondo romi saa ariyo e wang'e intie Kisumu idonjo. Pile pile Monday to Saturday. To en ochi. Karomo saa apar odhiambo in Nairobi. Chalo ndege. To en kamano to pile pile pile. Ochi manze. Nimekugotea, big up bro, kazi mzuri, Mungu aweze kukubariki sana. Unajitolea sana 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 kwa pale kwa barabara na watu na maisha ya watu, si kazi rahisi. Omiyo ka intie Lakisama, intie kamoro amora, gochna mondo amiyi namba Ochi. Ochi biro kawi e dhoot kama intie, ok idhi town. Koro kaka an adak kucho, kaka inyadhi Kisumu to kawo. Eh, en okawe ka kumidake Machakos County Watieko ne kucha. chap, timiya namba Ochi. Papa Wemba. To kidonjo e iye kanyo, en adhes. Koso en ng'ama kigione to ok maki. Wuoyo kodi ka chunyi Ah, otop. ah, en en ja biashara dong anyisi ni an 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 ogola e ot achiel kachiel nyaka Kisumu kendo Kisumu bende ochako gochona ni nimefika twende Chunya ler namba di achiel. Erokamano ahinya, wawuoche koda kachana gi kanyo endo. Ji te mondo oidh Papa Wemba, ochi Papa Wemba, mane gari manitiere. Ibiro winjo gospel kanyo, gospel te mane go kogwen gospel ma Ok ogo gini. Kotieko gospel, Yeah. odonjo e rumba. Oh, nyaka eri. E, ah, nyaka eri ok rumba, nyaka eri ber rumba mago mago ohangla. Onge wach. Mano e kaka wach nitiere mondo mi wachak warom kendo e chenro manendo mar Dak Achana mano koromo chieng' tich ang'wen mabiro.